Ne kadhuadh nam chumbi. Seche ma koro Uganda ikore ne bago nyasi mopogore opogore dweni mar Disemba, onagi modak e boma mopogore opogore koro ijiwo mondo mi oyudie thuolo mar ringo kendo gidogi kaluo mar bedo kanyakla gi jogweng', kendo gitane chenro mano magidek kelo dongruok. Magi ne owachi bang' yangore ni moko kuomgi kwamo e boma nyaka e kinde gi manyasi mano manywakogi maduong'. Wacho ni ka giywak gi maduong' en pek mar ngima. Joja oko nigi ler mathoth kuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla jokanyo e riwruok onagi midendo ni Nyikwara Mogi Jomvu Luo CDO e od bura ma Jomvu Mombasa. E romono mane otelne kod patron Victor Abayo, jokanyo ne ojiwo mondo mi okawie thuolo ni mar Desemba cherore kaluo kendo tayo chenro mamoko mabende kidek kelo dongruok e kor gwenge. I encourage members ne ng'ato ka ng'ato kana faso chopo mare rusa kama ng'ato nyaka ring dhi e dala mondo dhi ong'e ni to ka ode manogero cha oulo dhi go koso nitie, odhi ong'e ni to min gi mowe dala cha ni ngima koso chal nade. Joluo thoth gi lal Mombasa kan nikech Mombasa kidonjo Mombasa to wacho ni donjo yot to wuok tek. Ji mang'eny sani gin jogi barua. Iyudo samo kata ng'ato mondo mi oyud pesa munyalo ng'ado ogero mondo dhi go dala. Aliso be 10,000 mano dhi kiduogo mano kuom ng'ato achiel. Koro kien nyithindo kata na bich. To tich ne wacho barua. To nyithindo bolal. Nitiere jok manobiro chon maparo ni mage ma jok ma mistake mage ne gibiro kone mage lokore jokone. Koro wacho dholuo to wacho dhok makoni ndi. Koro mage jok moko dhi dala. Lakini jaluo kamili manobiro gi gari moko nyuol ka to dhi dala ya basi sepong ma no nyaka bei. Kata kamano ne gikoni biro gi kanyakla e thuolo mar higni 2 mosekalo osereso jokanyo mathoth to chutho ni mar thoth gi gin mago mayuto gini piny. Wan gi merry go round, wan gi investment committee ma plan investment mar group, wakonyo jowa bende ma nigi shida kaka ng'ato oyudo masira. To group ni wabiro for unity with a purpose. Wabiro mondo wariwre mondo wagere wan wawegi, mondo watimo hala mondo wayud dongruok kaka joluo modak Jomvu. Mine wa manie group gin joma timo hala matindo tindo, ma joma youth be manie group gin jojua kali thothgi. Koro nwawacho ni to accommodate everybody, nwaketo monthly contribution mar 200 mar mondo mi kila ng'ato nyalo chopo lekne mar bedo a member. Ang'eyo ni jobura seche moko jomoko jowacho ni pesa cham, pesa itiyogo marach. To magi gin gik mawuok ga ka onge transparency mag pesa matiyo mag jobura. Kabinde gilero ni ma en achiel kuom chenro mageto bedo gi duol e weche mag telo. Wasicho dhano 250 gi sani. To pod bende wakwayo wan gi thuolo mar rwako jowa moko manyalo biro mawelo manyalo gombo mondo miyo obed kodwa kanyakla achiel. Group wani agenda ne maduong' en mar dongruok economically, but siasa ok nyal we kando nikech siasa is part of growth. Koro good politics is good development. Politics ok wanyal wacho ahinya, but politics is part of us kaka jomodak e county ma Mombasa. To kanitiere jowa kata mama ma nitiere gi geno mar bedo e siasa, to abro miye support kaka joma mine. Gombo margi gikoni en neno ni rieko magisume boma bende gichwalo e kor gwenge to chutho mago makaluo kuma giwuokie. Ma investment matimo ka wadwa ni mondo ikawe itere dala be. Sama in dala cha inyalo timo investment mari dala. Kineno ka waloso wach mag rech kae, inyalo dhi dala mibi pidhi rech. Ineno ka watimo tebo banking ka, inyalo dhi dala miyud mine wa bende uso alode ang'o dala kande. Bende nyiso gi ni awa mari oko ma asumo kwa oko. We mondo waginuru kwa chokre ji 10 ji 20 wanyalo solo pesa kama kiny wa ming'ane odhigo e chiro okelnwa gi profit. Kiny wa ming'ane odhi omonwa nyanya odhi ouso okelnwa profit. Koro maduong' manyalo wacho kawuono naduoko erokamano ne Nyasaye mosebedo kodwa nyaka nwachak higani kendo koro watieke e odiechieng' ma kawuono. Ka jodala wadhi madhi e Christmas, anyalo wish ji Merry Christmas to gi Happy New Year. Ne sani koro wadhi e December oting'o gik mang'eny, to January be biro ne nyithindo madhi skul. Akwayo ne parents kata kwa dhi e gini kik wa celebrate ahinya,
madhi miyo ka nyathi kochopo Januar mwatero nyithindo skul to koro yudo ka tamowa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.